Od bura matin ma Kisumo oyango paro mar miyo pek weche loso apeyni kaachiel kod kedo gi masiche ma apoya kaka gigo ma gidhi chako timo kokalo bajet mambalang' mar bilion 13. Kane giloso kod Ramogi TV, giyango ni maendi gitimo kaluwore ni piny owacho pok ochwalo omenda mag dongruok moromo ne od burano endo. Gino momiyo nyaka koro giget mana lokruoge kendo gidi bajet mane giketo kotenore kod chenro mag chwalo ne piny dongruok kako winjore. Bende gijiwo weg orak mondo kik bed kod luoro nikech chenro makama gilero ni dhi rumo chop tarik 30 dwe manyien. Sirikal mamalo en bilion 8. Mano mwa expect koya malo e kanyo, kendo nitiere mwa gombo mokelwa miluongo ni conditional grants. Ae kaka county ma Kisumo wan waikore ni wadhi choko bilion 2 gi milion 200. So mano pok waloko kendo wageno ni target no wadhi meet. Waneno ka nderni mang'eny e Kisumu County kaendi okethore, kendo wagombo ni sama wadhi timo supplementary budget ni to wayude kaka nderni ginyalo losi mondo jo county ma Kisumu oyud lokruok. Pesa mane dhi miyo kaka dona dok matin no nyaka wari prioritize gigo mwadhi timo gi pesa mane dona miyowa mondo koro budget wa fall within pesa mwanyalo yudo. Pesa mar disaster management bende nyocha waneno korumo kaluwore gi koth manyocha chweno. Bende wagombo ni mondo wamedgie pesa matin to kod jo emergency bende, nikech emergencies kan cha koth chwe emergency no tiyo pesa ne no tiyo mang'eny, koro wagombo bende ne wamedgie pesa. Tulo ne omuoche od bura ma Kisii kane bura